Okwedo chiwo chik ne ogai mar obila mondo obila oneg jong'anyo kowacho ni tich mokwongo mar obila en chiwo arita e pacho ka. And I'm saying this with all humility. I cannot order an Inspector General of Police on anything because the Constitution denies me to do so. And I did not order the Inspector General or any police officer to carry out any extrajudicial anywhere. Your Excellency, what I did was to state the law. And as a lawyer, I have studied, read this law, and I understand what the law says. And what I told the police officers is, if you will not find me anywhere where I said somebody should be shot to be killed, you will not find me anywhere where I said that a police officer should take orders from myself. No, I restated the law and reminded them what the law says. Jalup jatend piny Kithure Kindiki koro yango ni piny owacho ok bidonjore e ng'anyo mar jopiny kendo gibiro chiwo thuolo ne oganda jo Kenya chiwo pachgi e wi weche mopogore kata obedo ni e kinde mamoko parono nyalo pogore gi mano mar sirikal. Kane oloso e gwenge mag Kitui, Kindiki omedo ni kata bed ni jopiny ni kod ratiro mar bago ng'anyo gitimie e yo mamuol ma onge ketho moramora magitimo. Bende nolero ni sirikal biro kedo gi jonjore madonjore e kinde jong'anyo mar ketho ohala ka omedo ni sirikal ok biling ka gige jopiny kethore. Serikali haitaingilia uhuru wa wananchi kufanya maandamano, kujieleza, kutoa maoni, kukosoa serikali. Serikali haitakuwa na shida yoyote, lakini vile vile serikali haitakubali watu ambao wanajisingizia ya kwamba wanatoa maoni, wanajisingizia wanaandamana, wanajisingizia ya kwamba wanatoa hisia zao, alafu wanavunja sheria. Mimi nikiwa hapa Kitui, nataka nitangaze ya kwamba hatutakubali kama serikali kuangalia wananchi wakiteswa, wakiumizwa, wamama wakibakwa, vituo vya polisi vikichomwa, mahakama zikichomwa, barabara zikiharibiwa, biashara za watu zikiporwa, ati kwa sababu kuna watu fulani hapo ambao ni wakora na wahuni wanajizingisia ati ni haki wanafuata. Piny owacho koro sidho ayanga chenro mar keyo teko sitima e gwenge abich e kar chung od bura ma Muhoroni e kaunti ma Kisumu. Chenro no makoro dhi muonyo omenda maromo milion 46.4 ne olokore kar siasa kuma jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi yango ni sani gimiyo pek weche mag dongruok ka siasa biro bang'e. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. E skul sekondar ma Orenge e kar chung od bura ma Muhoroni, jopiny noyuoro karomgi mar chwoyo wang'gi chenro mar sidho ayanga keyo teko stima madhi muonyo milion 46.4 e alworano. Wandayi ne oriwore kod jotelo ma alworano e yango ni chenro no en ondamo manyiso ni sani sirikal miyo dongruok tielo manyime moloyo weche siasa. Nyalo paro ni ne nitie siasa moro e Kenya kae, siasa marach ahinya. Ni ng'ato wacho ni Kenya kae ndi chal campaign ma ji nitie kod shares. Ni kok ni goyo kura to in iongo shares. Ni jomoko paro ni Kenya ni en margi. Ni ka sirikal ok gitele, mano sirikal manego golo oko kata ka yiero pok ochopo. Kwa wakati huu tumesema ya kwamba jukumu letu kubwa ni mambo ya maendeleo kama serikali. Mambo ya siasa itakuja baadaye. R&R Ruto andrai sagyo chopo. Omiyo wanya thigi Opiyo Wandayi dongu neno kokele gi sit fitina ko Ruto neno kele kela ok time ga kama wase amako oganda ni wabiro tiyo gi President William Samoei Ruto. Ewi mano ne gitelo ni od bura mamalo ne okawo okang' makare mar ne thicho oko e apis jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ka gikoni tende ne nyayo koko kod akweda mag dhoudi kendo puoyo sirikal mar broad-based. It was indeed a wise decision by the Parliament of the Republic of Kenya to have impeached that discredited former Deputy President because he was sowing seeds of division, seeds of tribalism,
We must applaud our leader Raila Amolo Odinga for accepting to work together with President William Ruto, because their coming together has created stability and a sense of tranquility in this country. Kotenore kod ng'anyo mar rapar mane rowere obago chieng' tich adek, Wandayi opuoyo jo Kisumu kuom ne nyayo kwe chieng'no, ka bende okone rowere makaluo ni sani owinjore gibuon kendo githegre kod weche ng'anyo kamoro amora ma gintie. Kane utimo gima ber ahinya chieng' tich adek ka utamuru donje weche mag ng'anyo mokung'eyo korgi katachi ma ukodo wija chien. Nikech ne gidwaro ni Kisumu kaendi mondo wang'i. Nyithiwa gi oseng'anyo higni gi te, nyithiwa gi osetho, nyithiwa gi osehinyore. Koro kande Raila osemosore kod Ruto, onge haja kendo nyithiwa dhi e ndara. To mae en message monego chop ne nyithiwa kamoro amora ma gintie. Bed dala kaendi kata bed e towns ma oko kaka Nairobi kata Mombasa. Omedo ni weche ng'anyo matimore sani en mar duoko Kenya chien kendo siemo wang' jotelo kata jogo masundo ng'anyo makamano mondo we pondo e bwo rowere, gino mamiyo rowere hinyore ka moko wito ngimagi. These Gen Z protests have now been hijacked by negative forces. We can't allow you to achieve your objective of regime change through Gen Z movement. If you are man enough, come out and be at the forefront. Don't hide and send people's children to die. Wandayi bende osingo mar neno ni Muhoroni kod aluorane oyudo teko stima kaka owinjore. Bende otelo ni sirikal chano neno ni kembe makaluo ochier kaka yor loso nafas mag tije mabiro bero ngima jodak. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Muhoroni, Kisumu County. Nyaka gisani ji maromo 19 osewito ngimagi kaluwore kod tulo mane obedo e ng'anyo ma tich adek tarik 25 kaluwore kod lipot mar Kenya National Commission on Human Rights. Kachop nyoro godhiambo, KNCHR wacho ni ji 19 osewito ngimagi, 531 nigi hinyruok ma opogore, ji 15 olal godo ka ji maromo 179 ne obila omako. Kamano bende ji 2 ne obambi, kama moko 2 obambi gi ji mathoth, achiel machielo notony e bembo mitimo gi ji mang'eny. KNCHR okwedo rocho ratiro kata ratich oganda mane otimore e ng'anyono, kendo dwaro jogo duto mowinjo ting' msalabago otim kamano, ka bende gioro ote mar lit kod kuyo ne familia molalo johera maggi. Ng'anyo mar tarik 25 dwe mar auchiel higani ne en mar paro rowere mag Gen Z mane owito ngimagi higa mokalo e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda mar 2024. Kaluwore gi ng'wech kod tulo mane okwako ng'anyo makamano, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ne oyango ni ng'anyo mar chieng' tich adek ne en chenro mar loko loch mar jatend piny William Ruto. Bende tulo mane okwako ng'anyo nyalo chopo e rang'eng mar temo loko loch. Jafombo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa wachno. Iro malungo wang' ng'weche kin jong'anyo kod obila kaachiel kod muoch mar magina ema en chenro mar odiochieng' mangima e chuny boma maduong' ma Nairobi chieng' tich adek jumani e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z. E counties mamoko mag Masawa, tisende obila kod apise tand loch nanga ne owang' molokore bur. Kaluwore gi jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, mae ne en chenro mar luongo loch ma jatend piny William Ruto ka itiyo kod ng'anyo. Wach makamano osekelo pogruok mar paro ka bende tulo mane okwako ng'anyo mar rowere mag Gen Z chieng' tich adek jumani nyalo chopo e rang'iny mar temo loko loch mar sirikal. Kichako ywak ni gidwa loko nang'o? Mano e penj monego gipenjre. Ang'o momiyo ini paro ni jogi dwa loko sirikal? To giloko sirikal to gionge gi bunde. Jomo tinga kite, jomoko to wer, jomoko to go opira, bro loko sirikal nade. Mano gima aparo ni ka okwarango maber, sirikal bro tiyo go marach, bro hinyo go ji kae, to gine ma nyalo kelo chandruok maduong' Kenya kae. Ka sirikal wacho ni koro dwa tiyo gi gino, udwa mako jo tend opposition, okwadhi maber. Kade en loko loch,
di koro wasemako jogo mane dwa loko loch. Ng'eni nyithindo giwacho kama, nyithindo mag Gen Z giwacho kama, wan waonge jatelo, wan gima wadwaro en ni gigi ema umiwa mondo Kenya o change obadilika, lokruok obede Kenya. Giwacho ni gin gionge jatelo. De Kipchumba Murkomen nigi evidence ni nitie jatelo. Dok rito nyaka kawuono, dose mak jogo madose tere jela. Kendo jo Kenya rito ni mondo mak jogo. Biro bedo mok ber ahinya wang' sirikal ka minister mar rit kwe wacho ni idwa lok loch to komak ng'ato ni e ng'at mane dhi loko loch. Sama ng'anyo ni ne iloso, ting'eyo ni chako winjo jomoko kochako wacho ni chieng'no wabiro kendo wadhi storm parliament, wadhi occupy parliament, kendo chieng'no wabiro kendo wadhi storm kendo wadhi occupy state house. Jomoko wacho ni gidhi chamo breakfast, mara gidhi chamo lunch state house. Jomoko wacho ni chieng'no ema gidhi gole President Ruto mondo giket akani ng'ama gidwa keto. Chopo around saa 5:06 to groups no biro town mopogore gi grube mane biro ng'anyo, ok gin wede, ok gin osiepe mag joma nonindo 2024. Kaluwore gi Murkomen, piny owacho ne oido maling'ling ewi chenro mar kwalo, ketho mwandu mag jo ohala, monjo tesende mag obila kaachiel kod rocho arita kwe motelo ne chieng' tich adek. Wach makamano osekelo penjo ni ang'o mane otamo sirikal geng'o masira makamano kane gin kod maling'ling. Aparo ni nitie njama magin go, nikech mano nyiso ni kaka girango siasa, giseneno ni kaka siasa dhi chalo ni gionge gi ngufu, to joma nitie oko ka nigi ngufu. Koro yo mayot ma ginyalo tiyogo en mako jogi to giwacho ni ne gidwa loko sirikal. To kochopo ni ng'ato dwa loko sirikal to omaki to teri iye, dhi chalo kaka gima waneno timre Tanzania, nikech mano en capital offense. E twak mare chieng' tich ang'wen, Murkomen ne oyango ni sirikal ong'eyo joma ne ochano kendo siayo ng'anyo mane otemo loko loch. Ndalo adek bang'e, onge ng'ato ma sirikal osemako kendo chwalo e doho kod ketho matemo loko loch mar William Ruto. Ma ok en gima ber ahinya, nikech sama minister loso mowacho odhi ogolo press statement, ok ogol ne jo Kenya kende, ogolo ne investors mantie e pinyni, ogolo ne jogo mantie oko madwa biro ka, ogolo ne jogo madwa kelo pesa e Kenya ka. Kadi po ni jok madwa timo gigi duto te owinjo ni nitie gimiluongo ni coup kata loko sirikal Kenya, iparo ni gibiro biro Kenya. Kisewacho ni udhi storm state house, ang'o mominya storm state house? Then parliament en symbol mar democracy. Katiba wacho e kipengele mokwongo mondi teko te mar siasa ni kuom jo Kenya, to ng'ata matiyo kode biro tiyo kode koluwore gi katiba. Ndalo machuok mabiro ema dhi yango ne jopiny adiera ewi lendo mar Murkomen poni sirikal omako jogo magiwacho ne chano loko loch mar William Ruto. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Tije moko abiriyo ondhi e gwenge ma Kikuyu, kaunti ma Kiambu, toka pedha manotima bang' kuo mar moko kuom gige lweny e tesend obila ma Dagoretti. E kindego, obila nofwenyo kendo yudo bunde kido mar AK-47. Kaluwore gi komanda mar obila e kaunti ma Kiambu, Doris Kemei, bunde no en achiel kuom gigo manokwal e monjno e tesend obila ma Dagoretti tarik 25 Jumani e kinde ng'anyo. Kemei omedo ni pod nitie gige lweny mathoth manie lwet jonjore kendo gidhi nyime gitimo nonro mar yudogi. kidogo amna uja na OCPD hapo. And from that day we've not gone to rest because we want to get to the bottom of this matter. And as a result of that handwork, we've been able to recover several items that are already here with us, starting with the AK-47. This one was stolen from Dagoretti police post, that is on 25th. And it is very unfortunate if we can have this kind of a lethal firearm in the hands of the wrong person. And we were able to get it from one of the members of the public through an information that was brought to us and through the efforts of my officers in Kikuyu.
We were able to recover the AK-47 that was stolen from Dagoretti police post. We also got a magazine. This is the AK-47 magazine. Unfortunately, it is empty, but I know with the efforts we are putting in place, we also be able to get the ammunitions because it was loaded when it was stolen. We only recovered one live ammunition. You can imagine, this only one ammunition means a life was to be lost if it was left in the hands of those criminals. We were able to recover the anti-riot gun. This one was also stolen, and unfortunately they could not be able to operate. I think they were struggling to operate and it was broken. This is what we've recovered, and we are going on with the investigations, and we are very, very optimistic that we will get to recover the remaining 3 firearms. In total there were 5, we've gotten 2, and we have information that will lead us to a very, very successful recovery. Kawadhi mbele kod weche matimore counties mamoko ni obila e county ma Kisii osechako timo apedha mar mako achije moko mosebedo ka geto dukni mag M-Pesa e boma ma Kisii kod gwenge ma Keumbu gi alworane. E kuono mane otimore Keumbu, tipo mar wang' dede no mako mine 2 kaluoko wuon duk M-Pesa omenda maromo 94,000 e dakika mathwis. Luo nonro mag simbegi noyudogi ka gintiere gwenge mag Mulot. Jailieta nigi mathoth. Mapil tarik 22 e kar saa 5:18 gokinyi, tipo mar wang' dede omako miyoni kadonje duka dusruok kod M-Pesa maidore apaya ma Keumbu Keroka. Kirange gi mabor, okinyal ng'eyo ni ojakuo. Orango kibeti ne marabuor mana kaka miyo mora mora nyalo timo. Ne okong'ere ne jauso e dukani ni miyoni en achiel kuom grup jokuoge mageto dukni mag M-Pesa mar luoko gi omenda magitimo go ohala. Nosenono dukani odiochienge moko motelo ka koro oduogo kaka customer kong'eyo ni wuon duka ok dhi bedo e kindego kendo nyithi wuon duka ema nitiyo odiochieng'no. Tipo mar wang' dede nyiso ka osero nyathi ma nyako ni mondo omiye simu kowacho ni odwa wuoyo gi min nyathino mondo giwinjre e wi bei gima nodwa nyiewo. Ka ine simu kanyo ne oketo namba manyien mondiko ni Safaricom Official kendo miyo ranyisi miyo machielo mane rito oko mondo ogo nambano. Wuon dukano dhoge pod omoko kaka nolalo pesa ne minego. Kagitiyo gi nambano, jokuogego nogocho kendo jiwo nyathi mane nie duka mondo ornegi pesa mar medo float margi. Kwa jina akasafe namba ya 0722000000 ambao ni ya Safaricom, na baadaye aliambia mtoto kwamba ameniconnect kwa simu, alafu kuna mama alimuongelesha kama mimi, akamwambia kwamba achukue pesa kwa beauty shop na ya hoteli. Tipo mar wang' dede chak nyiso kamiyo mar 2 mane ni oko morwako long marabuor donjo e duka kuom dakika matin, gimiyore signal, giwilo bag kaeto giwuok. E kinde mane giwuok, duka nono lalo omenda maromo siling 93,965. Wuon nyathi mane nie duka wacho ni mine 2 go nodok kendo e duka no tich abich ka gipenjo wach kibeti kapok gilal kendo. Eti froti yetu inaenda chuna chini, sasa ndio mtoto akapaniki akaenda akaweka. Na sasa wakamwambia afinye simu nayo pesa zingine zikatoka kwa simu. So tuliripoti hiyo kesi kwa DCI Kisii. Hizo picha zitakapoonekana yeyote atakayejua huyo mwanamke, tunaomba kwamba kesi tumeripoti iko under DCI Kisii Police Station iripotiwe ili waweze wakapatikana, na pia ndio tupate usaidizi na pia wasiweze kuibia wengine. Tipo mar wang' dede tango such miyo manorwako law marambulu. Luo signal mar simbe nyiso ni ene gwenge ma Mulot, kanyawadgi ni Kahawa West, Buore Nairobi. Ne jogo ma jokuogegi osekalo kuomgi, ginyiso jowetegi obed motang' ne kastembe mabire duknegi. Na tunaomba watu wakuwe macho sana, na wanawake wao wanatembea kila mahali, sio hapa peke yake. Ni kama wanasunguka Kenya mzima. Jailieta, Ramogi TV.
Nyakwara Mugejongi report mar Jailieta emadwan wadhigo de yweyo madundo kata kamano asoma nemo kuom ote ma uchuolo no e Facebook kata kama wantiere achiel kachiel. Baba Twini mar Onyinjo wacho ni weche manyien chopo na maber ka an Kisumu. Owacho ni mano Kisumu Europe. Onge ber ma Gen Z biro yudo kapodi gibiro dhi nyime ng'anyo. Teko ma vijende tiyo godo e ng'anyo no onego gitim gimachielo. Sirikal ok bi chulo joma inego te nikech kata mana wacho ni nikech kata mana joma ne onegi last year pod yuago ratich gi nyaka sani. Godono dundo mano godono dhiambo oneno wayo makare ka intere United States of Awendo. Wacho ka ni the president and CS Interior owere gi wach obila the whole week they should focus on development kod kelo lokruok e weche mane Gen Z odhine ng'anyo. No police officer died and they keep on spreading on how they'll be defending police who nowadays don't protect citizens but kill. Oluoch Polaudi bedeng saka ni Joyce Odur ane na ng'ich welo kan Mombasa ka wach Ruto mar bedo gi paro mar keto ang'enga mar ketho ng'anyo ok nyalre. Sani Kenya osegoyo kang' mar demokrasia. Nyakwara Mugejongi metudri kodwa ka wadhi mbele kod weche manyien mag ng'ich welo midhiambo masani akaw mana yweyo madundo kaita duogo adhi mbele kik idhi mabor. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late-night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo. Let's go. Royal Mabati Factory Limited yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dir higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar $405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar $482 mita ka mita to kod roman tile e nengo mar $517 kende. Big Moose wakel ni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochnwa e namba ma en 0722 638 kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Biji, akwayi ni koya wadhi Chandigarh. Chandigarh? Kata bang' nyisa ni gimoro amora ni kare dani, an pod awinjo ka nitiere gimarach. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler.
Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Okalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Na magangi chwelo. Kambi mar Royal Media Services odhiambo ni obago nyasi kod jongolo motingo Coastal Ojwang e alap ma Uhuru Gardens bore Nairobi. Watudore achiel kachiel kod Efi Nyakidi onyiswa kaka nyasi no mar Fish Festival Live dembele. Oimore Efi tudori kod achiel kachiel ka intiere Uhuru Gardens. Inyalo mana ngiswa ni nyaka sani weche chalo nade e alap ma Uhuru Gardens kono. Efi. Erokamana inya Joyce wabiro ni achiel kachiel kowuok e kar bago romo mano ma Uhuru Gardens kama odiochieng' ma kawuono johera mag thumbe luo obiro kanyakla kata ochokore kanyakla mar winjo thumbe mag jothum mopogore opogore moting'o korka Coastal Ojwang ma bende otelo ne nyasi ma kawuono midendo ni Fish Market Live. Koro odiochieng' ma kawuono wantiere gi jothum mopogore opogore, wantiere kae gi Okelo Max, wantiere kae gi Brian Sigu, wantiere gi Winyo, wantiere nyaka gi Suzana Owiyo ma bende kaka ing'eyo en jathum mosebedo ka osebede industry kuom thuolo malach ahinya. Kawuono ni endi wang'eyo ni Coastal Ojwang en jathum mariwo beats mag thumbe machon kata traditional beats gi mago mag thumbe manyasani kata minyalo luong ni urban contemporary music. Gi dho ngere wawacho ni Coastal Ojwang is blending urban contemporary music kod traditional African music. Gia sani Joyce antiere kae gi nyidendi moko, nyidendi ma bende ondisore ahinya. Adwa mana ni alos kodgi mondo mi gilernwa ni to en ang'o mokelo gi Uhuru Gardens kaendi kawuono. Jaber inyalo mana leronwa nyingi, inyiswa ni to nyingi ng'a tibiro Uhuru Gardens kawuono nang'o? An nyinga Efi Achieng', abiro Fish Market Live nekech wan kaka joluo wakia culture wa sana kisebet Nairobi. Koro kawuono ang'e jothum moko mana kia, ang'eyo languages moko. Yeah. Erokamano inya Efi, antiere bende kae gi nyadendi moro mondisore ahinya. Jaber inyalo mana leronwa nyingi tinyiswa ni rawere kata youth okogen ni nyalo winjo thumbe mag dhogi kata koro kaka wan joluo thumbe mag dholuo. In ang'o momiyo iwinjo thumbe dholuo nikech koro wantiere mana kae kawuono gi jothumbe mag luo? Okay, an iluonga ni Fina Kinyi, abiro ka mondo awinj thumbe mag luo, just to enjoy the Luo culture, to enjoy with my fellow youth. I can assure you don't have to be a Luo to enjoy this music. They are just amazing. Erokamano ahinya, adwaro kawo nyadendi mogik, nyadendi ni endi waneno kae korwako ogudu Joyce, adwa mana ni olenwa ni to orwakore kamae nang'o odhiambo ma kawuono. Jaber lenwa nyingi mondi. Nyinga en Ruth Akoth Onyango, arwako kamae nikech mae miya memories kaka wan joluo wahero tiyo gi Saisol and ogudu ni tera back with my community to adwa ni reconnect with community na emomiyo abiro kawuono winjo thumbewa mondo eka ang'e learning the community gi kaka ne joma chon ne nitie. Jaber lernwa bende ni to en jathum mane mokeli kae kawuono tilernwa ni nang'o? Jathum mokela kawuono en Coastal Ojwang. Ahero wende Coastal Ojwang, gin gi puonjo maber to kendo gin wende ma kiwinjo to mi motivation ni dhi mbele gi life to of course miyo stress dok chien. Yes. Mana kaka iwinjo noendo Joyce, rawere gi eni kata nyidendi ma waloso godo sani gi obiro kae mondo mi giwinj mana thumbe mag luo nikech wachore ni rawere matindo ok winj thumbe mag dhogi. To odiochieng' ma kawuono wantiere kae mana gi jothumbe mag luo mana kaka naselero nini, wantiere gi Okelo Max, wantiere kae gi Suzana Owiyo, wantiere gi Brian Sigu, wantiere gi Winyo, to bende wantiere gi jathum motelo ne nyasi ma kawuono iluongo ni Coastal Ojwang. Wabiro medo kelo ni mathoth Joyce mana kaka chenro medo dhi nyime kaendi bende ka ang'o yudo thuolo ang' ne walosane gi jothumbe gi mondo gimiwa pachgi ewi nyasi ma kawuono. Ok ang'eyo kapo nono in gi penjo moro amora Joyce.
Erokamano ahinya Finya Kidi ka intiere alap ma Uhuru Gardens mano buore Nairobi ka director mara mano Bobo Wafula anyisi ni mak ne kom kanyo kotieko weche manyien to bobedo ka obiro kanyo mar mondo mien bende winja ne thumbe mag luo makoro nagi kachiel kod dhok mamoko odiochieng' ma kawuono riwore kata odhiambo ne oriwore Uhuru Gardens mar mondo mi giwinj thumbe makamago. Men mana bedo kono kaluwore ni wabobedo ka watudore kodi e weche manyien mamoko mar mondo mi ilernwa mago matimore kono. Kawadhi mbele nyakora Mugiajuang kod weche manyien en ni jomodak kod tuo ma ok thor mako ji maridho pien del mong'ere kaka vitiligo koro dwaro mondo sirikal okonygi e achiedh nade magikaloe ka bende gijiwo jopiny mondo orwakgi e kindgi. E romo mar hingo odiochieng' vitiligo mane okelo kanyakla jotuo mag tuoche mahinyo pien del, jotuogo ywak ni koso ng'eyo e kind oganda osenyayo akweda gino mamonogi dago ngimagi makare. Simfros Okinda nigi ler. En wuoth machiel kachiel mane okelo kanyakla oganda mopogore modak kod tuoche mag pien del ahinya mano maridho pien del mar vitiligo. Kata obedo ni en tuo ma ok thor mako ji, riwruok mar World Health Organization yango ni atamalo achiel mar oganda e piny ngima ni kode ka kwan jotuo e pacho ka ok oyangore. E romo mano bagi e chuny boma ma Nairobi, riwruoge mopogore makedo ne ratich joma ni kod tuoche mag pien del noromo kanyakla gi jotuo mar golo dok e is jopiny e wi tuoni kendo jiwo jotuo e wi yore mag rito pien dendgi. Gimirima jotuo lera achiedh nade magikaloe e dak kod tuoni. This is my second marriage. So for them, they think that it's either myself or my husband is doing something bad. So probably God's give me a child with that kind of conditions. Tom Radido osedako tuo mar vitiligo kuom thuolo mar higni 20. Max ma rochere minene wang'agi nochako wuok e tienda ka pod dane primary school, so nokang'e ni Max gi ginang'o, but adhi agundua bang'e 2008 kadhi hospital ka gisechako bedo mang'eny e denda ni tuoni en tuo mar vitiligo. Tom lero ni wuoth mar dak gi tuoni poko bedo ni mayot ahinya kalore kod akweda mabiro nikech ji matin kende emong'eyo e wi tuoni. Jomoko wacho ni en abomination, jomoko wacho ni itimo gik moko maricho e ngimani be. Community tengi oko yudo tich be ok yot sama in gi tuoni. Bedo ni en tuo ma ok thor mako ji mathoth, nonro mosetime thieth mare tin miyo yudo thieth tek. Thieth opogore and thiethego be ng'enygi be ok ti. Jotuo koro ikwayo sirikal mondo okonygi yudo yedhe ma gitiyo godo pile ka pile ka jopiny bende okwa mondo orwak jotuo e kindgi. We allow you to stare and also to ask us questions about vitiligo. Otherwise, we are so much grateful and we advise people to read more about vitiligo. Ranyisi mag tuo vitiligo kochakore en pien del malokore marachar kata bedo kod lwar momondo. Ng'enyne ochakore gi e wang', lwedo kata tielo kapok okworore kuonde mamoko. Nonro yango ni en tuo mikelo ka nyinyo mag del ochako kare gi wegi kendo mono del golo melanin, gino mamiyo del rangi mare. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ji mohewo 300 e gwenge Majina e kar chung'od bura magem oyudo fungruok bang' kane omigi angolo mag somo kod timba dhula mar Jerman Borussia Dortmund e kinde thieth mane obagi kod Geno Community Development e kar thieth ma Marenyo. Jakom mar riwruok mar Geno Enos Okoth Odera nolero ni chenrono en yo mar neno ni jodak Majina oyudo thieth maber. Komedo ni bende ni oganda ne oyudo thieth ma opogore koting'o thieth mar wang', ndikruok mar SHA kod pima ne tuoche mopogore. Jatend thieth e gwengego Steve Orao opuoyo riwruogno ne chiwo ne chenrono kowacho ni obiro kelo jogo machiegni gi jochiw thieth. Borussia Dortmund is a football team in Germany. They not had reading glasses. Magikone ka wach wang ema chandu
to ayieche oko reading classes mondo udhumi jothuru mondo gisomgo. Koro emo kelowa ka. This is the main objective of this outreach makawuono. But there are other things that are going on kawuono kaka HIV testing, malaria treatment, family planning, SHA registration, mago dhi nyime. Nitie jok moko ma ok giero biro e suptal. Nitie mine ma seche moko ok kel nyithindo e chanjo ma kawaida. Nitie mine ma bende seche moko ok gibi e clinic, mine mapek ok gibi e clinic kako winjre. Koro ka watimo outreach machal kama to wayudogi kendo wamiyogi chieth ama services mowinjre onego bed ni giyudo e suptal. Koro mane gimomiyo wabedoga gi outreaches gi. Gimano kela kaeri nan kod chandruok mar wang' nikech nyocho kanyal somo maber to kana biro kaeri to ayudo ka ayuda ngolo koro sani anyalo somo gik manyocha chanda manyocho kanyal somo. Jonyuola mar skund primar ma Kabuto e sub-county Manyatike yuago rach mar kuonde somo e skundno ka gidwaro mar mondo mi piny owacho ober lwasi kar somo ne nyithindogo. Jojuma nigi mathoth. Mae en chal mar skund primar mar Kabuto e sub-county Manyatike e county ma Migori. E moko kuom kilese ng'eyo dhot kachiel kod risa ok yot nikech risa omukore makoro chalo dhot. Moko kuom jopuonjre donjo klas ka oluwo dhot ka moko bende donjo ka okalo kuom dirisa. Sirkal one ubu ne kaka nyithindo dhi bedo e lo mondo piny Kenya one Kabuto be mana ni ei Kenya. Skundwa ni odhierowa ni to bende en achiel kuom skunde ma sirkal ma Kenya ong'eyo. To ka en ang'o ma sirkal timo ne? Wasewuotho kwaneno skunde ute ogere mag JSS. Skundwa ni waonge kata moro wan mana gachiel. Maya osime jonyuol ochoywagi kaluwore kod lwasi marach mar somo e skund primar ni. Ka bende kwayo margi en ni mondo koro piny owacho koro ber lwasi mar somo e skund ni. Skul king'iyo chalo dala ng'ato. Poge gi dala ng'ato tek. Ok ochiele. Chonge ma nyithindo dhiye. Koro ka sirkal oyie oloknwa ngima mar skul. Skul obi ochielwa skul. Mondo waber gi sikul mane get midonjo go ma ok sikul ne donjo gi kamora mora. Koro wakwam jombe ni kuyie obi okelwa skul. Jonyuol ma skul ni ywak ni kata mana kombe ma jopuonje bete nok kaka ta chope malong'o ma jopuonje nyalo tiyo godo bende koro onge. Chorach ma nyithindo kodugo dala kinego gwendo jathing'is ni none ka ng'ama nie compound machiegni gi skul gwende chamo kudnie cho okwero gweno nyathi okweronwa gwen. Wakwayo mheshimiwa Tom Dege nochakonwa maber. To kaka nochakonwa maber ok wang'eni pesa repair be biro sikundwa kanyo ok wang'eni wanyalo penjo CDF ok wanyalo penjo kanye. Pesa repair be biro ok wane. Nyithindo sandore nwa makata cho makata mar jopuonj awene go onge kata cho. Nyithindo onge kombe maginyalo bedo. Nyithindo ndiko kochung' moko guom. Igni machon ema naneno ka nwandike chongwa e logs manoriw to sani koro late. Jonyuol ma skund primary mar Kabuto wacho ni lwasi maraj ma nyithindi koro some ok nyal miyo ka nyithindo koti maber e yore gi mag somo. Akwayo mbunge ni wayiere kwahere kendo Kabuto pod ji ohere odonje wach ni mapiyo ikeche somo biro dok chien ka nyithindo ok yud haki gi ratiro ma nyathi en somo mano ratiro mokwongo. To ka mbunge oling'aling'a to waneno ka Kabuto chalo gima ni e Tanzania ok Kenya. Ka opogore kod rach mar kuonde somo mag jopuonjre e skul ni, jonyuol ma Kabuto bende ywak ni kata mana paya ma chope skul ni bende koro rach kendo jopuonjre yudo pek e chope skul to ahinya kindeno ma bende koro koth chwe. Yorach mabiro nyaka skul manyalo kelego kata buge. Yorach makata nyithindo nyalo wuok dhi sport. Yo mabende kuonde mamoko gi jodak mopogore opogore madonjo sikul. Bere kako otichwe nyithindo nyalo leo jopuonj go nyithindo sama nyathi chuodho mako ok ochope skul e wang' sama ni dwaro. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwara moge juang yena mar mondo mi wadhi yueyo machielo weche manyien mag ang'ichwela soma ne moko kuom ote ma ochwalonwa e namba mar 3 auchiel 00 Ramogi TV
an Martin Ochienga Lago kawuok Rwenya Abucha neno Ramogi Makare ka an gi mamana Nyalago Mosna Bishop Mara mano Charles Mayago Mara Israela iwacho kae okinyiso nying mano Beatrice Atieno Pio iwacho kae ni jatend piny otem ong'iyane tho mar nyithindo matindo gi. Sharon Clinton kawuok Kisumu wacho na neno Ramogi TV maler yawa piny ochiko kanye ka jodolo monego olemne Kenya to gine magichako giwuok gidhi ng'anyo awuoro pinya. Iwacho kae ni neno weche manyien in James ka intiere Marenga Beach wacho Ramogi ler sirikal wuondowa ni ng'anyo manyocha otimore tich adek nen mar loko sirikal gitima gima Gen Z dwaro. Mitudri kodwa kichwalonwa ote e yore waduto te mag tudruok midhiambo masani. Wakawiyo madundo waduogo wadhi mbele kod weche manyien kik idhi mabor. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anwari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Beningeo ana wuoyo gi parinit kawuono. Taneno ka nitiere gima duong' ahinya ma nyathina no panda. Akia gima rach kode bich. Wach ne nitie, wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo manera Ramogi TV. Eweche mag tuke en ni tuke mag adhula ma otisi kaka Lawi Jaoko tournament ma osebedo kadhi nyime e kar chung'od bura manyatike ochopo e quarters. Tuke gi masani goyo e wards duto 7 e kar chung'od bura manyatike dhi rumo e chakruok mar dwe mar 7 ma higani. Johera mag adhula opuoyo tuke kaka mano ma osemiyo rawere thuolo mar yango talanta gi mag adhula kendo osekelo kamoro achiel oganda kod jiwo weche mag ohala. Coordinator mar opich adhula e ward ma Makalda Kanyarwanda Ouma David ne ojiwo jende mondo mak tuke go mautegno. Mae ne osir kod jagoro mar duol ma ochung'ne opira e pacho kae FKF e bade ma Muhuru Bay Godfrey Omondi ma bende ojiwo piny owacho mondo okonygi mondo giyud pewe tuke mabeyo. Tumefurahia hizi michezo kwa sababu wasichana pia wamewekwa kwenye orodha. Kuna wale ambao tumepewa mipira. Mimi ni nahodha wa timu ya Mariba, tumepata mipira. So tunashukuru mipira zetu
Timu zetu zote zilikuwa 28 kwa Makalda Kanyarwanda na wamecheza wote, wamefurahia. Opira nene wago knockout makamo segi kene wane quarters mawago odicheng makawuono. Tournament ni nogole gi ng'ama iluongo ni Lawi Jaoko Foundation. To agenda mage ne odwano empower jok matindo e yor sports. Kaka joma tindo nyosegolo ne joma tindo magin clubs. Club ka club nyosemiyo mpich ariyo. Amor gi chenro ni kaka omiyo nyithindo vero busy, talents dhi maber kendo waneno improvement. Kata kineno bathe ka ineno ka ji uso, it means jok mang'eny kawuono dhi chiemo nikech Lawi Jaoko, nikech gik mage uso. Nosekelonwa mipira, koro ogo ane kwano, okel wuoch. To tournament machielo after this wadhi bedo gi constituency level moting'o 7 wards. Tim mar Gor Mahia obago orako mogik motelo ne tuke mag laro kombe mar FKF makiny nobedi e kindgi kod Nairobi United e alap ma Ulinzi Sports Complex. Tim no manorem siro loch margi e lig mar FKF manologi Police FC osingo mar chiwore atamalo 100 mar neno ne gikaw okombe no. Girado gi joloch mag NSL Nairobi United ka jaloch mar tugo no dhi chung ne Kenya e tuke mag laro kombe mar CAF Confederation Cup. It's just a must-win situation for us. It's a final. You don't have any room for errors. And I think our players are mature enough, are professionals enough to go and do a good job tomorrow. They know what is at stake, and we've planned as a team what we are supposed to do tomorrow, and they know it. And let's wait and see after the 90 minutes. Finally, coach, our preparation has been good, and we are looking forward to having a good game tomorrow. Well, it's an important game. It means a lot to us because it's like our last hope for this season, so we have to make sure that we give a good fight and we get positive results tomorrow. I want to appeal to all our fans to turn up in large numbers because it's an important game. They always play a big role in almost all our games, so I want to urge them to come and give us the support. Game kubwa kwa klabu yetu, especially now that ndo hope tuko nayo sahi. Alafu pia ukiangalia this season tumekuwa na hardship sana, tumekuwa na hard time this season, and this is the only game that can make us proud as a Gor Mahia this season, because to our fans wamezoea like Gor, the name Gor yenyewe ni cup, ni champions, so we just have to lift a title every season. As a player in Gor Mahia, you have to have that pressure that you have to lift a title any season. Nyakwara Mugajongi kanyo imachopo gode giko marweche manyien magang'ich welo midhiambo masani anoka eka Favor Joel ngisa ka ni Joyce adonjo modeko ariti sa adek anawendo ngonga. Nyakwara Mugajongi rokamana ahinya kuom bedo kodwa nyaka wachope giko marweche manyien magang'ich welo. Warod kendo kango chopo kanyo sa adek e weche manyien mago imore. Uriti masani nyinga Joyce Odur nantiere kae kod jaloko marwa Wilson Ochuka.